orwako kendo ni riwruoge ariyo ma ok mag piny owacho medo jiwo lweny mar kedo gi kute mag mineme gwenge mag Ndhiwa kod Suba South mane kaunti ma Homa Bay kama kutego osebedo ka hinyo jopiny. Kuom higni 4 sani koro riwruok mar JICA momakore gi mbalariany ma Nagasaki e piny Japan osebedo ka kedo gi kute mag mineme e gwenge goeko. E chenro no, familia moro koro nyalo yudo fuong'ruok bang' kute mag mineme chando gi kuom higni 3. Apisas mochung' ne ler kod ngima oganda e sub-county ma Ndhiwa wacho ni gisebedo gi pek mar mineme e alworano, kata kamano gitiyo kanyakla mar kedo gi midhiero no. Tuo mar mineme nodonjo dalani 2011. Tuo no osea thago nyithindo muda mrefu. Kech en gima dhi to duogo, lamo to dhi to duogo. Kech wan wahero wach lemo. Kech notem go osiptal to notamo osiptal. Nomedo kuom nyithindo. Mako nyithindo moko ok dhi skul nikech mineme. To nyithindo 10 mineme ne chamo gite. Ne an gi lit e dhood chunya nikech ka gini nyalo timi e dala achiel. Kwede to nobedo gi nyiera mang'eny. Wachako mondo mi walos negi dier udegi mag dake. Kano wasetimo loso dier ot to nwatimo treatment, nwacheko thieth kendo kaito nwayudo ka mineme nochango kuom nyithindo gi duto te. Ko nwayudo ni kare gima duong' en rito alwora. Gima kelo mineme en gima iluongo ni kikun. To kikun ni buru kata kuon motimo buru mang'eny makele. Jaod bura ma Juja George Koimburi odine tesendo bila maka mkunji ka itude gi ketho mar keyo miriambo e mbui kaluwore gi weche manyo wacho ni sirikal nyocho tiyo gi siling bilion 13 e tayo campaign ne Raila Amolo Odinga e laro kom mar AUC. Koimburi no maki gi okwach kich